Organization mar Center for Fiscal Affairs gi organization machielo miluongo ni Twaweza nwatimo survey nwakolo pach jopiny ama nwasumo pach jopiny kaluwore gi paro mar omenda mar finance bill mar iko omenda mar 2023 to kiyudo jok manomiyo wa pach gi karibu dhano ma romo ji 25 no otimo ama notimo survey ni no ogolo pach gi ji atamalo prochiko gadek nowacho ni apana finance bill ni ok wadwa duoke uru mondo wang'iye mondi to nyoro kan wang'iyo od bura mamalo MPs maromo 176 no bot ni mondo mi okal pach omenda mar ikomenda pach omenda paro sumo pach mar omenda mar ik 23 to jok mano ogolo pach gi mano wacho ni apana wano bill ni mondo kikal ne gin ji ama MPs 81 koro gimo penjore mokwongo en ni ji 176 ere kaka nyalo pogore gi pach jo maromo 23,000 madhi 24 mano wacho ni kik ukal bill ni then king'iyo machielo koro kwaduoge wach mar yot mar ngima ama pek mar ngima adwa ng'iso jo Kenya gi jo Kanyanam kawuono ni ngema dhi ridore pok oridore kama wantiere orko dhi ridore nikech mokwongo yudo kana mana kaka Edwin osawacho ni omed fuel from 8% ama tamala 8 nyaka tamala 16 to fuel ko med to gimora mara dhi malo kich nyaka kata cost kata gina ne bei mar nauri mar fare ma watiyo ge transport dhi malo king'iyo transportation cost kata bei mwa koro wakelo go gik moko kwa transport go gik moko kwa golo Nairobi kwa kelo Kisumu dhi malo to kodhi malo to gima dhi bedo ni bei no te ama nengo no te idhi ketne japiny koro japiny ema dhi chulo pesano koro ngima dhi bedo matek kichako ng'iyo gimachielo ma osebedo ka gongo wiji nyaka ne paro mar omenda ni kete od bura en wach mar housing levy kata oshuru mar udi ma giwacho ni ok en oshuru en saving koro ne gigole